Mokwongo adwa duoko ne jowinjo erokamano kuom kawo thuolo mar winjo kowuok kuomwa. To gombo mara en ni mondo mi gichung' koda motegno an kaka wuod Nyando. Ma koro awuoyo gi jo Nyando mokwongo. Mano kore kuma ae. An wuodu madwa chung' MP Nyando constituency. To wach maduong' madwa duoko godo osiepna Lydia. Nyando kae muneno ka onge tamak road mora mora. Kiwuok Awase kidwa dhi Katito, iluoro Ahero junction kokichopo Katito. Nitiere Katito Awasi road. Mano the first thing mabiro ensure natimo jo Nyando. To kwa we mano. Mato koro manifesting. Ngeni sa manifesto to podi. Ngeni Nyando chopo 2027 ti wacho kata ni leko no kore waya. Ngeni mago kinde no biro mana. Gima temo wacho ka Sharon nenia. Atemo duoko godo osiepna Lydia. Kechokona ni government masani ogero nderni. Tatemo kono ni Nyando pod ji yoro chuodho. Kendo tamak road mantiere Nyando kata chielonge. Mjumbe mari achiel wi apar nyalo miedi. Okanyal rete sani. We amie time. Imie time to kwani wadong mana gi dweche apar ko siluoro. Iluoro no. Okanyal rete sani gluoro okanyal rete. Ibolawi. Aya giwacho ni mogika. Adwa kuongo mar ariyo akwayo kendo jotelo ahinya wach gunism mondo mi wawere godo kabisa. Kech gima dwa kono gini gunism samore nyalo time neno koberni mana kaka chien kacha kano wadhi Kisumu yudo kaka nchopangu na gunism to gunism gidugo lokore gi jotelo makoro siayo gi kendo kono gini kibire gacha ta bodyguard mara bro chwadi mach winjo to gine jok mano dhi organize no gunism na Kisumu. Gima temo wacho ni kibedo dwaro bedo jatelo makare kidwa konyo kijende mi kijende tich kech gimbe gin gi ratiro margi migi yo makare magi nyalo yudo gimoro sama giringo gibire gachino gibiro nikech gikoso gima ginyalo tedo kata gima ginyalo yudo godo konyruok. Erokamana ahinya. To ni wacho ni pod ine linda mwananchi to mano pod ODM. Koso untiere gi duond bura ma uchano yango. Oksane. Lydia Gosh mogik. Erokamana ahinya. Wachna mogik ne jo thuru